akwa jogo manigi gigi ni waket pi ne jopiny, waket sabun ne jopiny mondo ji odhi mbele gi logo sakasa. Wach mar logo ni bende osekonyowa malich. Ogeng'onwa wach mar korona landore kendo ochako ogeng'onwa tuoche moko mag diep. Koro magi gik ma owinjo bede ni dhi mbele kik wawe. To maduong' en chanjo. Maduong' en chanjo. Chanjo ni pod wawacho ni ji odhi mbele kendo yude. Wan gi jomoko madwa lalnwa kae. Jomoko noyudo chanjo. Ji madhi mana chiegni 90. Ji 90 gi iyudo ni ne giyudo chanjo mokwongo to giduogo kata e chanjo mar ariyo. Jogi wakwayogi ni kiwinja to niyudo chanjo mokwongo pok idok e chanjo mar ariyo. Dhi iyud chanjo mar ariyo. To sani nyicha wawacho kaluwore gi nonro ma jo sayans nomiyowa ni chanjo ariyo ka okoromo. Tinde wan gi booster mokwongo midhi bang' dweche 6 bang' yudo chanjo mar ariyo. Ki isetieko dweche 6 kane iseyudo chanjo mar ariyo, pod wakwayi ni mondo idhi yud booster. To nyicha wachak wa introduce kendo booster mar ariyo ma bang' dweche 6 kiseyudo booster mokwongo chak idhi. Corona ni kik waol gi wach chanjo nikech en gima nyien, en tuo ma ok wasedak go higni mang'eny. Koro nonro pod dhi mbele, omiyo lokruok nyalo bedo sakasa. Koro kapo ni lokruok obedo, kik jopiny